Joluo ne chako nyithindo nyinge. Ji imiyo nyinge mopogore opogore. Ochieng', Onyango, Owuor, Owino. Joluo ne miyo ji nying ka ng'oma ne luwo. Iwinjo. Anyango. Akinyi. Otieno. Achieng'. Odhiambo. Magi nying mobiro manyien. Gin nying michako samonyuolie nyathi. Kata ka nyathi onyuol sani, tiwacho ni adhiambo kata odhiambo. Konyuoli okinyi, ka en nyako to akinyi, ka en wuoyi to okinyi. Konyuoli otieno, konyako atieno, kowuoyi to otieno. Ting'e ne wan, kane onyuol nyathi, kata in ema ichi kendo tinyuolo jaodini omako onyuolo nyathi. Pok ochake nying. Tupo kabiro. Kasebiro, tawacho ni keluru ane nyathi ating'. Tawacho ng'ane Ochieng', omera, kata ka en nyako Achieng'. Mana ng'at manotho cha, kata en kwanya, kata nyamondu, kata en wuor, kata en ogola, kata en ng'a, ema kelona wach abiro chako. Manyiso ni chon kane ichako nyathi nying to nitiere jaote mane biro gi ote. Kata lek moro ne biro. Ni ng'ano onyuolo nyathi, be ochake ng'ane. Ok ne chako achaka ng'ato nying. Kendo moro, kaka ne adhuo thoni, to mama monyuol, ichako adhuno. Samoro nichako ng'ato nyithindo nying ka ng'at moro notho. Onyuol nyathi to ng'ato bende otho, liel moro botimore sechego, jaduong' moro otho. Mano nyathi nichako nying. To ng'ato nojijo. Ojijo be ng'eny ka. Ojijo to chake, awachne Nyanza mangima. Ojijo gi ng'eny ahinya. Ojijo to chak nyaka Central Nyanza. To nyaka Milambo. To nyaka Kasipul gini iyudo Daniel Ojijo. En ojijo teko ni. En ojijo, ochak gi ojijo teko. Ojijo teko. Ojijo teko chak, awachne Nyanza mangima. Nikech Nyanza mangima, Central Nyanza to gi South Nyanza. Nying ojijo go nitie. Ojijo ng'eny. Kata kidhi Milambo, kata idhi mana Kasipul ka, kata idhi mana Kano. Tachola ni, gochola gi. Achola, Ochola, ma onyuol e tho ng'ato, ka ji ne chola. Gine ka wuonu kata minu emotho. To un e chola ma nyaka chieng' moro uke ka koro ng'ato ka ng'ato dhi ode.